Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kenda ka thuolo ni mar rwaki kamora mora ma intiere. Wapuonjre achiel ariyo adek manyalo miyo wabedo kod ngima makare. Bende ntiere kod mor mang'eny mar rwako wendo wa kendo daktari wa owuonyiso wa ni nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni daktari e studio penj laktar. Ero kamana ahinya. Ne johero mag penj laktar iluonga ni Dr. Frederick Ochenge, an wuod Agoro Nyakach, Obingo School, Obingo Village. E dala ma Nairobi ka tiyo gi jo Kibera level 4 hospital sani omedwa chiew wan sani wan level 4 wan level 3 kendo. Koro an tie Kibera level 4 hospital kanyo an general practitioner. Ero kamana ahinya. Seche mwacho ni general practitioner tiende ni ina jago no matima kata in laktar matima. Yani wathiedho tuo mora mora ma jatuo de bigo hospital kanyo. Wathiedho koro makoro tama e makoro warifa specialist. Kamano. Amor mar bedo kodi Dr. Frederick e chenro wa makawuono. Adwa ni wagoe mbaka kotenre kod tuo moro ma sani di higni ariyo nyaka ni wachak chenro mar penj laktar to pokwa mule kata matina. En tuo mar dengue fever. En dengue koso dengue koso dengue. Dengue fever. Dengue fever. Kamano. Ero kamano. Dengue fever enango. Dengue fever ni kaka iwinje wache kamano. Dengue fever en ikele gi suna ka suna nitie suna type mar suna moro mako ka ng'ato to oketo virus ke chena viral infection. Koro ilande gi suna ka suna moro nitie ma kokai tiyudo dengue fever. Kamano. Kasuno kai tiende ni tuo ni ong'eny e gwenge kata areas machalo kuonde mantiere suna mang'eny. Kech iyudo ka jomoko wacho ga ni nyamin malaria kech iyudo ka gitekelo gi suna. Koro dengue fever ni sana otemo bedo mang'eny kuonde mag urban gi semi urban areas. Koro ngiso ni kama ji odak ma beto dhogore mang'eny kanyo ng'eny kabisa nikech kasuno ka ng'at machielo to dak odhi ka ng'at machielo koro yot mondo landre e kinde dhano kamano. Then according to statistics mwana godo sani bende wayudo ni dengue fever ni in 1 year higa achiel kama worldwide yani piny mangima omako ji gimoro milion 1 to milion 400. Koro ng'eni mano milion mag dhano mang'eny ahinya. Omiyo waneno kawuono mondo wuoye mondo ji obed kong'eye kamano. Mano e piny ngima. Gwenge wa mag Kaluo, gwenge wa mag wachagi Kenya, kaito gwenge wa mag Kaluo, gwenge wa mag Siaya, Kisumu, Homa Bay, kachiel kod Migori. Yes. Dengue fever okong'enya ahinya Kenya waka. Mane gima timo sana coastal region emano yudore 2021 kanyo no yudore. Eno biro ga once in a while. Sana wayudo no obedo sana Asian country emong'enya ahinya. Koro Kenya waka no yudore coastal region Lamu gi coastal region kanyo no yudore 2021. Koro sani to okong'enya ahinya kech en gima biro sana kaka suna makele no okong'enya ahinya Afrika wakoni. Suna makelo Kenya ng'eny gwenge mag Afrika. Aneno kikelo nwa picha ka picha ni okang'eyo ni ndiwa ni mondo mwapuonjre godo ang'o otenre kod chandruok mar dengue fever mabende aneno kacha kindiko nwa kacha ni dengue virus tende en tuo ma kidieny en mar virusi. Nidwa ni mwapuonjre ang'o picha ni daktari. Koro mokwongo dengue fever ni onego beni ang'is joherawa dalili mag ng'ato neno ng'ato nyalo pare nyako beni en gi dengue fever ema koro achiel kuom gin mag dalili gi. Koro mokwongo yudo ka ng'at man gi dengue fever obro bedo gi liet moro mar del ma yudo ka onyalo temperature nyalo bedo between 38 39 40 kanyo mano ngeni mano ni malo kabisa. Then yudo ka ng'ani sama liet osebiro malo no ng'ani nyalo bedo gi kizunguzungu. Then jatuo mar dengue fever nyalo bedo ko winjo ko bedo nong'oge chunye lewro dano ong'oge. Then onyalo bedo ka dendo joint kabisa yudo ka joints koro ola kabisa. Then dengue fever be kosebudho del ng'ato tibo yudo ka en gi rashes mowuok e del kamano. Then dengue fever be ka koro osebedo ma en koro budho del kabisa odhi interfere gi veins makelo remo go. Koro kose damage gi koro ng'is remo koro dhi chako wuok kamano ma koro kino ka koro gino bedo kamano kimulo kama tineno ka alama no wuok kanyo ng'is ni mano osechopo e advanced stage. Kamano. Manzeno asedo ranyisi mag dengue fever. Kamano. Kapok wachopo ranyisi kata kapok wadhi matute ranyisi ipimo nwa kacha ni wachiga ni en nyamin tuo mar malaria. Kamano kichikelo gi tagi suna. En bende ikele kod suna ng'eny e tropical areas kata gwenge kaka wa mag Afrika ka gwenge mag Nyanza. Koro kwa nyalo kete gi malaria iratila. Mane ma dangerous dengue fever koso malaria. Wayudo ni malaria nigi rach malo dengue fever kech malaria ni en gino onego dhano very fast. Then malaria en gino en kele gi parasites. Ngini parasite en gino odil gi remo chamo remo en.
iwinjo pogruok ne koro iyudo ka malaria ger maloyo dengue fever kamano kendo en onego ji piyo piyo maloyo dengue fever. Yes, kech dengue fever iyudo ka samoro ng'ato ni kode to kata dalili ne ok ne kech dengue fever iyudo ka en gi stages wanya yudo ka en gi stages karibu 4 koro nitie moro ma ng'ato maonge kata dalili ne but ng'ato nigi dengue fever then nitie moro ma koro chako golo dalili ne mano be mana dengue fever then en gima be onyalo rumo kende ma boko thiedhe kamano then be thieth ne malong'o bende onge en mana wanyalo mana manage mana gi just pain killers ema tiyo go kode to wapunguza liet mar del kamano nikech en viral tiene ni koro del ang' note mondo mi ogore kode amano kang' wachopo e weche mag thieth to kata kamano kapok wachopo kanyo seche mani temo mulonwa ranyisi mag dengue fever na winjo mulo kacha ni nitiere kaka oketho leche makelo remo tuo mar malaria ni wacho kacha ni chamo remo maketho leche kod machamo remo iwacho ni malaria ema en dangerous en more dangerous kendo en monego ji mang'eny according to research mosetimo iyudo ka en onego ji mang'eny then ng'eny sana ng'eny kod ka Afrika waka ng'eny ni malaria ng'eny kabisa malo pinje ma oko ka kech ng'eny malaria bedo kama piny kama liet para mosquito suna makelo malaria gi oro bedo kama bet liet kamano jomage ma nyalo yudo hinyruok kata mathoro yudo hinyruok kokalore kod tuo mar dengue fever ni dengue fever ni en onge gi age bracket en onego ng'ato nyalo mako joma dongo joma tindo but joma ng'awo kabisa gi dengue fever wayudo ka joma tindo jo infant joma tindo ma less than 5 years gi nikech immunity system gi ne pone piny then gi mine mapek bende immunity gi ne piny koro magi joma ni at high risk kabisa then gi joma nigi chronic condition yani joma nigi tuoche moko mopondo kaka joma nigi tuoche mag kaka diabetes joma nigi tuoche kaka mag asthma joma nigi tuoche kaka HIV AIDS joma be kono no conduct COVID-19 yudo ka jogi dendgi ng'awo koro jogi dengue fever bedo inyogi kabisa adwa ni mondo mi in kaka jagono molonye weche gi kendo kaka watime go odiechieng' chenro mar penj laktar iwuotho kodwa okang' kipimonwa kaka gini timore kata kaka virus ni kodonje del kaka bedo mokwongo senyisowa ni ilande kod suna mano ber wachirega kod kaka suna kecho to golo remo kuom ng'ato to keto kuom ng'at machielo ka olando kute makelo tuo mar malaria to en suna mar female anopheles mosquito iwachonwa kacha ni tuo ni ikele kod suna mak mana ni suna ni to pogore kod female anopheles mosquito ibonyisowa ni en suna mane kato tero e life cycle mar dengue fever kaka seche ma suna okang' ng'ato wuoth kodwa okang' mus mondo mi ogandawa owinj wachni malung'o ero kamano ahinya koro dengue fever sama kaka naselero nuni en ikele gi suna ne iluongo ni Aedes mosquito ni en type mar en species mag suna yani kideja mag suna kech suna wan gi dhudi ma wan gi type mang'eny mag suna koro en ikele gi Aedes koro Aedes ni sama odhi okang' ng'ato suna is the main gino koro sama odhi okang' ng'ato suna ka koro nigi dengue fever no kokang' ng'ato sangin sama okecho sama suna ka ng'ato cha ngino ong'udho law kacha to sama oyware mono ko samo ka ng'ano no to owe those virus e ng'ano samo se ka ng'ano mowe virus go koro virus go chako develop yani gichako nyuolore e dend ng'ato koro ginyuolore nyuola mos koro nyuolruok gi nyalo kawo between ndalo 2 kata ndalo 4 kapod gi nyuola kapok ichako winjo gi dalili moro amora e dendi kanyo koro kosedhi kamano chako suna mane onge kod dengue fever ni odhi okang' ng'at mane oseyudo dengue fever ja kendo chako ng'eni suna chako bedo gi dengue fever koro embe chako odhi okang' ng'at machielo kamano koro en mane kaka isako ni kaka oringo ga owuok suna odhi okang' ng'at ma onge godo then ng'at ma onge godo no sama macho oseyude then suna machielo ma onge godo cha be chako duogo ka ng'at mane godo ni chako yude koro mane kaka oringo kode kamano koro koseringo then koro dengue fever ni koro bede e dend dhano then dengue fever ni gin types mopogore gin types 4 wayudo ka samoro suna achiel mokaini samoro ne nigi type A iseyudo type A no samoro pod ok yudo thieth malong'o then chako suna machielo suna machielo chako nene gi type B be chako duogo kai koro ka gin 2 types mag dengue fever mani dendi kanyo koro ng'eni gi gora tekre mag del piyo kabisa koro momiyo wadwa ni sama iyudo kiseneno dalili mija kwano ka to nego dhi hospital machiegni kodi mondo ng'in to dobeni en dengue fever kosen tuo machielo kamano
Ero kamana nya ni pimo no kacha ni obiro ga e kidienje mopogore opogore kata bende wachno kacha ni obiro types mopogore opogore mori nyalo pimo no mana matin no ni pogruok e kind types gi en ango gini en kako timo del pogruok e types gi en kaka ilande e del pogruok mag types gi en en ango kaka obiro del koro mokwongo dengue fever kaka na wacho ni gin different types wayudo ka mokwongo waluongo ni asymptomatic yani in kod okogol kata mana sign to in gi dengue fever ma itnen samoro suna man gi dengue fever man gi dengue virus ni okaisane sani pod okinyal bedo gi dalili koro mano nyiso ni en mana mild kanyo kod ko chakore mano nyalo kawo between onyalo kawo ndalo 2 kata ndalo 4 kodhi anyo to ndalo 7 yura koro siako neno then sama koro siako golo dalili koro iluongo ni koro en gi dengue fever with symptoms koro siako golo symptoms kaka nang'isi ne yudo ka koro ng'ani liet mar del biro malo chwakore kabisa owuok gimoro 39-40 kucho then yudo ka ng'ani bende koro ohol kabisa then yudo ka ng'ani bende ng'oka moro ma continuous cha then onyalo keto kata ng'ato gi diewo bende then onyalo keto ng'ani bende iye nyalo kata mana kuot ng'at moseyudo dengue fever virus ne iye nyalo kata mana kuot then yudo ka ng'ani koro wiye bare sidang moko nyalo kata nindo then ng'ani koro puodra en reckless koro konya timo kata gimoro then fuonde gi ka fuonde be koro jony kabisa then wang'e ka wang'e koro pek ma koro winjo man ka wi bare mane ka wang'i kanyo mano wane stage ne mar 2 mano type 2 then koro wane type moro marach makoro maketho leche magolo remo ka koro kosedhi gi damage pipe magolo remo go koro remo go chako bedo e del koro giringe del koro ngizo mano koro rach konyo wanya bedo kata gi blood poison koro kanyo koro ose interfere gi onyalo kata interfere gi internal organs yudo ka koro kasanyo kanyo ma koro ng'ato yudo ka koro ng'ato o develop gigi machal ng'ato yudo kata mana kechingeno gino o interfere with the liver koro function mag del ok nyadhi malongo maber koro machielo wayudo ka koro gik wayudo ni en ma koro nyalo kelo shock ngiso ni blood pressure mar ng'ani koro odhi piny kech normal blood pressure ne kubed 120/80 koro mato dok piny below kabisa koro kosedhi low ng'ani nyalo yudo shock kamano ango matimore del kama omiyo pressure nyalo dhi piny nikech ka liet mar del ni malo intere kod ranyisi mopogore okay ango madhi drop pressure ango madhi timore momiyo koro pressure ni drop ka intere kod virusi mag dengue fever e remo nikech kaka nang'isi kech ineno ka stage ne mar 3 ka koro ng'ino osedhi interfere gi mzizi magolo remo ka koro ng'ino liver cannot pump remo maber koro makelo blood pressure dok piny no emakelo shida no antiere ka kod faces mopogore opogore mag dengue fever mano kotenore kod picha mimiyo waka okang'eyo ni faces gi ne idwa ni mondo mi wang'e godo ang'o nikech aneno ka inyiso ranyisi kaachiel kod faces tiende ni okang' ma tuo ni nyalo wuotho godo e del nyalo chunga daktari mondo wuoth kodwa e faces mondo mi oganda waong'e kamedo paro ni en dengue fever e penje laktar odiochieng' ma kawuono koro ineno ka febrile phase ka mano ngizo kama koro ng'ano oseyudo godo dengue fever koro biro gi dalili mar en fever to en gi dek yani wich mabero kabisa then ratil be ineno kanyo temperature mar body temperature biro malo kabisa del chwakore kabisa then yudo ka ng'ani kata mana kaka nang'isi ni wang'e yudo ka beyond del wang'e kanyo en gi wiye bare mana ka wang'e ng'ato wachno bwana wiye bare ma ka wang'a dwa chokore oko then yudo ka ng'ani bende samoro kata onya bedo remo nyalo wuok kech kaka nang'isi ka stage 2 kacha cha yudo ka koro ose ketho gik magolo mzizi magolo remo ka koro remo nyalo wuok kata ng'ato nyalo wuok kata dhoge kamoro amora kata mana karoko maduong' kata oko matis remo nyalo wuok kanyo koro kanyo is a very dangerous mano rach then muscle and body pain yudo ka koro leche ojony kuonde ma gigo ojonyo jante kabisa then ng'ani nyalo bedo ka ng'ok be ng'ani be nyalo bedo ka ng'ok nikech o interfere gi kanyo then diep bo nyalo kelo ng'ato gi diep bende then rashes ma kata kimulo ng'ato kamato lweti dong kaka kimule kamano nodong kamano rashes sanso ero ga bede korka komayom kaka ng'ech dhano then ka koro kama koro en critical kama koro seche me wacho critical tiende ni en gima koro en kama koro kinda kuru ga sumbi en kama koro nyalo nego ng'ato mane koro ka kinda kuru ga sumbi kanyo ma ka ng'ato nie critical condition ga wada ni ng'ani ka bero nego ter hospital obed admitted mondo obed monitored kanyo mondo ng'iye maber kanyo koro yudo ka samoro kanyo mane ng'isi ni hypertension yudo ka koro blood pressure ne odok piny kabisa
wineno koro dok piny kabisa, koro mano manyalo kelo shock no. Then iyudo ka koro ng'ani obedo confused bende, then iyudo ka bleeding be nyalo bedo gi internal bleeding. Ng'in sama internal bleeding ka koro manyalo kelo failure ka. Then mano bende iyudo ka koro kuonde ko koro jony te. Then recovery phase. So don kaka nang'isi ni dengue fever en nitie jomoko manyalo wuotho kode. Ka immunity ni otegno inyalo wuotho kode tinyalo recover mana kendi. Koro sami recover ni ibiro winjo ka koro seche go iyudo ka samoro koro will gi gik moko, then iyudo ka samoro nyalo slow heartbeat, yani remo koro gicho adundo ni gwecho mos. Then iyudo ka samoro be wichi wil moro be nyalo bedo godo kanyo kidogo. Then samoro nyalo bedo gi samoro nyalo bedo ka gin gi sensors, nyalo bedo ka giminyalo gwecho kidogo. Kamano. Koro dengue fever ni onego bed ni ng'iye maber nikech en onyalo kelo tho bende. Kamano kech wayudo ni out of 40 million people momake wayudo ka 0.01% thoga. Kamano. Maiso ni ok ji mang'eny manyalo gamo tuo ni ok wit ngimagi. To kata kamano be nikech en kidieny mar tuo mikelo kod kute mag virusi, be nitiere kaka del ang' nogore kode kende, inyalo kony mana del, to del ema nang' nok tie ka kutegi. Kamano. Koro watemo ga advice ng'ato ni kapo ni neno ng'ato manigi dalili ni, gima onego watimo onego bed ni make sure ni ng'ato omodho pi mang'eny kabisa, kech onego bed obed rehydrated, yani omodho pi mang'eny, onego ti gi matunda be mang'eny, then onego ti maber. Kamano. Wayude yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Seche mwaduogo ni wabo ng'iyo kidieny machielo mar chandruok mar dengue fever. Samoro isega winje, samoro pok iwinje, to kapo nono ni dwa ni mondo mimed puonjori mathoth, kete mana ka kik isund kata matino. Mama ing'eni an na yudo nyathino to no litna. Nyisa ni in ye min nyathino mondo initere odgi. Meher, ok adwa winjo gimoro amora. Dhi ot kae piyo piyo nikech mama iyo wang' ahinya. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyaban. weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise cham oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town, to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Dinge Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1 gi dakika 45 otieno. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, penjani penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Nisa kama en babani.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Kawacho ni ngima en mwandu. Ponono ni nyalo bedo kod penjo mora mora wanyalo chako twagni chon, inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en penj laktar, inyalo yudowa kokalo yore SMS en 23600, inyalo yudowa TikTok, inyalo yudowa e yore duto te mag tudruok manyasani gi omiyo kik ibed maluor, itudori atuda kodwa to wakonyore mondo wabed kod ngima maber. Daktari ni wang'eyo kacha ka ponono ni ng'ato oyudo dengue fever, kata ponono ni okae kod suna mani lero nwa kacha ni nyalo kelo dengue fever. Samoro kong'eyo ni suna no okae. Ranyisi magi mokwongo mobro winjo nikech ng'eni wayudo ga ranyisi mokwongo kuongi winjo ka nitiere gimoro marach e dendi ka kata ka pok ichich. Ranyisi gibro bira kaka ni pango nwa kate koso nitiere kaka gibro winjo. Gibro mana mos sama ng'ato suna ma nigi dengue fever virus okayo, iyudo ka ng'ane okwongo chako bedo dende chako jony. Ka dendi chako jony nyiso ni virusi ka osechako donjo e dendi kendo gisechako gore gi red blood cells. Then wayudo ka sama isebedo gi dengue fever suna ma kelo dengue fever ne osekai, ibedo ka dendi chako bedo temperature, body temperature chako biro malo ma bedo above normal. Normal is around 36, but iyudo ka koro chako bedo 37, 38, ochopo 39, ochopo 40, koro mano ng'eni koro sebedo marach ahinya. Then koro appetite, dhadho mar chiemo be lalni koro kidwa ni chiemo. Sama we chiemo ne iyudo koro dendi ojony, koro kinya tiyo tije gi ma kawaida. Then odhi ojony, omiyo joints, iyudo ka koro ijony kuonde manyalo joints koro iyudo ka koro giola kabisa te kendo. Then iyudo ka koro kata mana wang'i be pek ma kata neno biro chandi. Then koro kata mana nindo gotieno be nyalo chandi nikech koro dendi lita te. Then ibedo reckless, yani ipuodri apuoda kamano. Then onyalo kelo kosedhi ahinya, iyudo ka koro ng'ano nyalo keto gi diewo bende. Then onyalo keto onyalo kelo ng'ato nyalo diewo. Then ng'ato nyalo bedo ka ng'ok bende. Koro itemo chiemo to chiemo ok donjo, koro ing'oka kamano. Then ibedo ma ilose kata mana weight bende kamano. Nikech nyaka ng'i wit ratil mar del nikech ing'ok tidiewo. Seche ma ing'ok tidiewo kopogore kod ratil mar del, pi bende iwito mang'eny mokalo e dendi, kaeto iwacho kacha ni liet bende ng'eny. Then kata rashes be iyudo ka samoro nigi rashes machalo mag measles ka. But koro mag dengue fever kaka nang'isi, gin gibiro ma bet red ma kata kimulo ng'ato kama to lweti donga ka kimule kamano kamano. Seche ma suna ni osekai kod seche michako neno ranyisi gi, matimore ga bang' thuolo maromo nade? Mostly owuoga between ndalo 2 nyaka ndalo 7 ka. But samoro jomoko ma bet immunity nigi marian roteke mag del gi ni malo, onyalo dhi nyaka ndalo 14 kamano. Ang'o matimore nyaka ndalo 14 ka ponono ni rateke gi mag del ni malo? Tende ni del temo gore kode, odwa ni mondo mi owuogi to del bende gore kode kamano. Then iyudo ka samoro bende kaka nang'isi ni diet, wadwa ni sama ng'ato nigi dalili gi, ber kimodho pi mang'eny nikech kaka ng'eny samo chamo gigi koro ng'eni you lose a lot of pi. Koro onego bed ni ng'ato tiyo gi pi, wahero pi mimodho ni ber kabisa. Then sana we ng'ato bende onego bed ni tiyo gi fruits bende, sana ma natural fruits mobedo mana grinded gi, ok moko mag duka gi. Then wayudo ka kitiyo gi mago, iyudo ka koro immunity bedo malo, chiemo maber, koro roteke mag del gore kode kabisa. Koro nyalo dhi nyaka ndalo 14. Wasebedo ga kod tuoche mang'eny mokalo nyaka wachak chenro ni Dr. Frederick. Kendo iyudo ka thoth tuoche nitiere kaka kiwacho ga mana ni rateke mag del kod dendi, rateke mag del kod kutegi kod dendi. Tende ni thoth ne gin ga gik moko ariyo gi, en rateke ni mag del kod dendi kod kutegi, gin adek. Rateke mag del, dendi kod kutegi. Onyalo bedo virus, onyalo bedo bacteria, onyalo bedo kata mana gicho, onyalo bedo bacteria, virus, onyalo bedo kata fungal kamano. To wach mar rateke mag del ni waneno ga kukete maino kinde ka kinde. Ere kaka wanyalo gedo rateke mag del mondo mi obed motegno kata ponono ni suna ni okai, kata en moro makelo malaria cha, kata intiere kod tuoche mopogore mondo mi bed kod rateke makare mag del, mondo mi kata doko ni dendi gore to dendi bende okol koro mokwongo onego bed ni wang'i gima wachamo gi gima wamadho. Mostly wada ni chiemo moro amora michamo, make sure ni alot obedo mang'eny moloyo chiemo michamo no. Kata kana en ring'o to alot obed mang'eny maloye. Then kwa nyalo avoid red meat, nyalo bedo maber kabisa. Then kwa nyalo avoid sugar, sukari maching'ne, kwa nyalo reduce it ber kabisa. Then chak bende wabende watiyo gi chak bende. Then olembe, sana olembe mwapone puodho kata mwatiyo godo ma natural gi, wa recommend kabisa kech gin gi medo roteke mag del bedo malo kabisa kamano. Vitamins ng'enye, thoth ne okomede chemicals. Olembe wa mayudore kod gwengewa kaka uchuga, mapera gi nego ber matek. Then kata kuon bel, ng'eni thoth jokero kuon bel, kuon bel gi nego ber kabisa kamano.
Then gik moko kaka njugu, obed nyoyo, mago gik mabeyo kabisa. Kamano. Koro koti kodgi tiyudo ka roteke mag del bedo malo. Kamano. Kikete yo machuok obed balanced diet. Exactly. Kamano. Kikete yo machuok obed balanced balanced diet, then with the fluids obed mang'eny bende. Yes. Seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi obiro iri kaka Dr. Fredrick Ochenge obiro Kibera level 4 hospital. Yes. Thothne utimo diagnosis nang'o mondo mi fweny ni ma dengue fever. Malaria wang'e kaka itimo, ikawo remo, tidhi tipimo, ing'iyo kute mag malaria. Koro itimo nang'o? Yeah, koro dengue fever sana kaka Kenya wakawaida ka sana mostly in a coastal region. Sana Mombasa, Lamu gi counties mag Mombasa go bedo ng'eny kono. Ng'eny sana obiro ng'eno bedo gi outbreak nikech kaka napimo ni ka suna ni okang'ane chako dhi okang'at machielo yot mondo gol iri ng'ato teri ng'at machielo. But ok ni kwaromo kodi kamata nyalo miyi godo. Mane suna magole iri ng'at mani godo to miye ng'at maonge godo. Koro sana ng'eny Mombasa nikech Mombasa ng'eny sama welo biro limo kacha cha to gin magibiro kode ka gia kocha. Koro ka suna go kage to jogo yudoga dengue fever. Koro ka ng'ato biro hospital ka nigi dalili mana wachogi. Koro the first thing watimoga kise wasekawo medical history mari then wakawo remo. Wasekawo remo to wadwa pimo. Koro wang'en to dobedne kech sani wan gi rapid test kits moko waketo to ka gi dengue fever virus to they detect. Ochal mana kaka mar HIV cha en rapid mikiketo kama to ko en tiere ogolo line ariyo wuok ga sano kamano. Koro mane kaka watime. Kamano. Test ni thothne itime kanye to kapo ni ng'ato dwa time nengo ne nyalo bedo pesa di? Though oken malainya most of hospitende wa madongo gi kaka Kenyatta kata Bagathi hospitende wa madongo gi tama this government hospitals from level 3 kadhi nyime gi gin gi test gi nyalo time. Then kata mana private hospital bende madongo ma is well equipped man gi laboratory maber gimbe gi nyalo time. Kamano. Thothne wawinjoga seche ma saboro ng'ato dwani mondo mi odhi e pinje mamoko saboro kowuok pacho ka tiwachoga ipimo ga weche mag dengue fever gi ai. Yeah, dengue fever, yellow fever, gigo gidwaro ka sane be covid is en lazima nyaka ibed godo ma nyaka ibed gi certificate manyiso ni in free from covid kata yellow fever kata dengue fever go. Koro gin gik mochuno kabisa nikech jok ong'e rachne nikech en gima kodonjo to en gima nyalo spread ga nikech en obedo gi outbreak, yani en gima wuok makoro ng'ane yude. Koro miyo jogo ero gani at least gibed gi precaution mondo pimi chuth mondo ni onge kode kinyalo we mondo idhiyo. Kamano. But ere rachne complications ni kanye niwacho ni thothne ok onego ganda, thothne yudo ka samoro nyalo bedo asymptomatic tende ni intere kode to kinyis ranyisi moro amora. Koro jibet maluor nikech ang'o nikech bende be ni en moro ma ineno kaka na wacho nitie percentage monego dhano kicho neko sana onego complication kaka nang'isi no en gi complication sana mara degi mara ng'wen sama osedhio interfere mo interfere gi leche magolo remo gi ng'eno nyalo kelo tho mar ng'ato. Then sama in gi underlying condition kaka nawacho ni kan dendi ng'o yot mondo ndeg ng'ato bilani. Then mine mapek sama mama pek cha ng'eno onyalo interfere gi nyathi nyalo tho or nyathi nyalo bedo gi ratil mathis sama inyuole cha, then nyalo bedo gi complications sama inyuole cha. Koro en gima ok en tuo maber, koro miyo ni nyaka beni wang'i kaka wanyalo contain kaka wanyalo geng'e mondo kik ohinj jawa ahinya. Then jomoti bende yudo ka jomoti bende immunity system gi ni piny, koro ng'eny jogi ka gimako to ng'eni yot mondo ohinj jogi. Kamano. Otimo ang'o ne mine mapek? Ekech mine mapek ng'eni sama mama pek immunity system dok piny nikech iyudo ka the same immunity system motiyo godo korka nyathi to gimare ni koro immunity ne dok piny kabisa. Koro wayudo ka sechego ka tuoche go donjo kata momiyo ka malaria is dangerous gi joma pek. Koro same to dengue fever. Koro en be dengue fever komako ng'am mama onyalo buogo nyathi nyalo buogo kas dane pok oromo. Then nyathine be nyalo tho e iye, nyathine nyalo tho kata sama inyuole cha. Then at the same time sama mama nyuole be nyathine nyalo gamo dengue fever maka nyathine kinyuole go to en gi dengue fever be at the same time. Then kaka napimo ni dengue fever en gi a lot of complication kech o interfere gi brain vessels magolo remo go. Then omiyo ng'ato bende ol, okelo wich bero, okelo gik moko mang'eny go te. Kamano. Wakawiyweyo ka waduogo to wadhi nyime kidieny ma waduoge ni nyakwara Ramogi Ajwang' en ga mari teneni ino wuon emi kawo thuolo mondo bipenj laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod twakwa maka wuono ma bende en dengue fever ilando kod suna ong'enye kuonde ma suna ng'enye kaka gwengewa mag Kaluo suna ng'enye teneni kidieny mar suna malando tuoni bende nyalo bedo kanyo. Kik idhi mabor kik isudi bang' thuolo machuok kende to adhi mi thuolo mondo mi penj laktar. Dwaroni mondo
Nyinga Debi Sewe, mundi uduenda nikakasikiza tune mari, Dimana Star, Aboro, Auchiel, Nono Star, Angwen, Achiel Abirio, Hash. Ramogi TV, Jower Dutote. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Moluor Gavana ma Kisumu County, Professor Nyang' Nyong'o, ni kod mor mar lando ne weg mwandu ni oruch oko gi tamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'uono mochiwni mondo itiek gopeni, ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondamo mar chik. Chup mana kod receipt mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'uono ni mondo geng' kum nyalo betie. I want to hear one member of parliament whose people come to him to ask for a house. We are telling you we are not interested in your levy. We want food on our tables. Riwruok mar weg kembe pod medo kwedo choko marudi ma serikal koro loko ni en osuru. Kaka gitimoga pile ka giriwore ka gidwaro ni misach gomed malo wada giriwore kawuono mondo mi ja piny manogone gi ombulu oyud fuong'ruok. Kweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel gi jopiny mamoko pod wacho ni lokruok motimne paro mar chik omenda pod okoromo. Ringre moka pagabicho kunye puodho mashakahola makelo ringre duto moseyudi nyaka 318 ka ji ma ohingo 600 pod iwacho ni olale gunego. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kidieny ni en mari jahera mar penj laktar. Penjo duto tema inyalo bedo godo kotenore kod tuoni mar dengue fever, thuolo ber mokalo daktari wabendo ikore mar duoko penjo tema inyalo bedo godo. Ipimonwa kata ni thothne en obobiro gi ranyisi samoro bedo ko bigi ranyisi en virus tende ni ok nyal thiedhe to ni wachonwa kata ni kata kamano nitiere kaka wanyalo manage ranyisi gegi kanye makoro wadonje nikech thieth chutho to kwanyalo onge thieth ne koro mokwongo kech kaka nangiso ne mostly obiro gi liet mani malo kabisa koro waja manage ga kaka liet ni wang'eyo kaka wanyaduko liet mar del piny koro mokwongo wahero ga man wahero tiyo gi simple paracetamol ma kawaida ne wahero tiyo godo to atemo ga advise jowa sama ng'ato nigi dengue fever watemo advise ni kiti gi yedhe moko machalo machalo joka brufen kata aspirin nikech gimiyo remo bedo malew
then koro ng'e nikech kaka nang'isi ne stage mar adek cha oketho leche mag remo magolo remo, then koro sama remo bedo maliwo ni ng'iso ni koro bleeding biro bedo mang'eny. Koro momiyo kwahero ni ng'ato ti gi brufen kata aspirin sama ng'ato nigi dengue fever. Koro mano wa prefer ni ng'ato ti gi paracetamol is very much okay. Then again inyalo wanya timo ne sponging. Yena wakao simb John. Yes. Hello John, penji laktar. Gima penjo ruoth ya. Ng'ato ni joma tindo to kod joma nigi mkang'e kiuje daktari. Awacho niya. Joma tindo to kod joma nigi kende marach ahinya sida mantiere ni. Wan joma dongo ma 60 kati nyime nyaka 80 ginigi. Wan koro wan maber koro wabedo abeda mamor to wawuotho. Ero kamano John. Ng'ata nyalo yude, but koro joma tindo gi joma pek gi gin joma koro ng'awo kabisa. Ging'awo, yes. Ng'ata to nyalo yude. Koro gibe nyaka girita motegno, but jogi to koro ng'awo kabisa. Kamano. Jite orita nikech gino nyalo donjo kuomi, samoro donjo kodi gi complications mang'eny kopogore kod samoro kod bedo del mang'awo no. Then again sama kech kaka nang'isi ni koka ng'at ma onge godo to suna no chako dhi okanga ng'at machielo ne yot mondo koro ng'ato yude. Kamano. Then koro wanyalo advise ng'ato kech koko ng'iso ni suna ema kele. Koro nego bed wang'e kaka wanyalo avoid suna kik bed machiegni kodwa. Koro mokwongo kan ko wadak but bunge onego bed bunge go waketo wabeto gi bedo maler. Then giko kuma nyalo kelo suna odag machiegni kodwa, kata we okepe kata agulu motore kama pi nyalo bed e tago motore, onego bed ni gigo wagolo. Then rooms wa mantiere godo kaber onego bed wa spray gi insecticides mondo kata ne suna ni kanyo to suna nyalo bedo maonge. Kamano. Ero kamano ahinya. Gina yore mag geng'o suna kaka mag malaria ka. Exactly. Nyithindo mantiere bogi na bicho ninde bonet mothiedhi. Mine mapeko ninde bonet mothiedhi. Watem mondo mwaket alwora wabed maler. Kik wabed kod pige mopukudore ka achiel kod bunge bende kik wabed godo machiegni. Wang'iyo kata yore ma wanyalo manage godo symptoms. Waseng'iyo liet ka achiel kod yedhe mag liet moko nego beni watiyo godo. Ni wacho ni ng'ato nyalo ng'ok, ng'ato nyalo diewo. Yes. Then again koro korka liet ka kendo wanyalo timo ne gima luongo ni sponging yani mo Hello Simbi Joseph kiyena. Yes, ero kamano. Hello Joseph, penji laktar. Hello Joseph machiegni. Awacho kama Dhi nyime wawinji. Laktar tuo mar malaria no ma dengue fever no. Yude Dikit-dikit di hospital da bang digari ya bisa kita sakit jadi kan malaria sakit digari sakit malaria sakit juga sakit jadi pun mana yang lebih kayak ni kamano to wacho ni kana to nigi malaria kodhi hospital ki malaria do kana to do hospital so wacho ni koro nego bene pima ne onyalo ken kama hospital minyalo pime dengue fever tinyalo nyiso jogo ni mondo ging'e ka nyalo pimo dengue fever, but ken gi dalili go mowacho go dalili go to yudo daktari mani kanyo onyalo neno ni ken nyalo suggest ni mondo pimne dengue fever be at the same time. Kamano nikech adiet ka ranyisi ka odwa chal mo malaria to kuyuda pani magi cases ma samoro nyalo bedo ga godo ni ng'ane nigi chandruok en gi chago kipimo malaria kare dengue fever modhi mopondo e del ka ema kelo ni chandruok. Ni wang'iyo kaka wanyalo manage diep ka achiel koda ka ng'ok. Dr. Frederick. Yes, ko kech kaka ng'ene ka sama ng'ato diewo to ng'ato ng'ok nyiso ng'ani lalo pi mang'eny e dende. Ko sama ng'ato selalo pi mang'eny e dende ng'ani bedo very weak. Koro wahero ga ni seche ma ng'ato nigi dengue fever onego wa advice ni ng'ano onego ti gi oral gi ORS ma kawaida ni emo onego ti godo mang'eny kabisa mondo manage ne diep ka achiel gi ng'ok. Kamano. Kaito bende seche mo ng'ok cha wasepuonjore penj laktar ka ni ok en pi kende miwito, iwito chumbi, iwito madini gite mang'eny mokalo. Kamano. Antiere kod simb Jared. Yes, Hello Jared, penj laktar. Machiegni Jared. Pod wechendu. Ero kamano Jared. Ero kamano Jared. Kombedo kodwa e chenro. To kwacho no akanye. Kora romani. Okoyudi ade kora. Osema yade to kiyudre kata e chemistry. Okay. Mano min plode tuo to pokoyudi ade koso wacho nango. Kamano. Donc min plode tuo to pokoyudi ade koso wacho nango. Kamano. Donc koro nego
test kechingene samoro tim test achiel okoyudi ko nyati other test then again kaponi otero hospital moro to koyudo nyalo emomiyo wan go hospitende mang'eny koro nyalo tero hospital machielo bende kech dakteche opogore kamano koro nyalo bedo gi a different suggestion mondo ng'i kaka time kamano bende ng'ato nyalo yudo dengue fever dinwaya ma iyude manage symptoms kendo ichak iyude manage symptoms by dengue fever nyalo yude several times sana ka poni dak kuonde ma pod sunago yudore inyalo yude manage chako change chak iduogo yud machielo but koro gima bedo marach kabisa kane yudo kech kaka nanyiso ne gin gi sidenje koro samoro yudo type 1 the first round ma yudo godo dengue fever then kachak uduogo kendo chak yudo kido type 1 no kendo the second time koro nyiso dendi nyalo bedo develop immunity koro nyiso ne osechako nyalo del chako ng'iyo kode but kachak yudo type 2 mopogore gi mane yudo type 1 cha koro ngini oinyo roteke mag del koro mano bedo go marach koro kiyudo type 1 chak iduogo type 2 ng'ata achiel chak yudo type 3 ng'ata achiel chak yudo type 4 mano koro rach zaidi kamano kamano ahinya ne wang'iyo kaka wanyalo manage symptoms namba achiel ni wang'iyo kaka wanyalo manage liet nitie yedhe mag kweyo rem makikwati godo kidieny kaka mar aspirin miyo remo bedo maliw koro remo nyalo kaito koro wang'iyo kidieny machielo mar ranyisi mag tuoni jony kaachiel kod rem e fuoni mato nego beni watimo nang'o koro rem kaachiel gi fuonde koro kaka nawacho ni paracetamol waerega nikech paracetamol onge gi side effect mang'eny go obiro konyo ng'ato ka ng'ato winjo ka dende ojony go ko winjo ka en gi fuonde go but wadwaro ni ng'ane be sama onyalo timo ok no beda onyalo timo rako temo wuotho be kidogo then onego beno chiem bende maber temo chiemo manyalo miyo dende obed motegno kamano ranyisi machielo ne en seizure tiende ni en rieruok kuom nyithindo kata kuom nyithindo mantiere bo higni 5 to waduto te wang'eyo ka jogo mosebedo kaluwo chenro ni rieruok kuom nyithindo nyalo bedo marach mokalo nikech samoro riere ma remo mane dhi obwongo odeko matin to nyalo kelo chandruok ere kaka wanyalo manage seizure sana yudo ka rieruok ni ngin mostly obiro ga sama liet ni malo yudo ka samoro liet odhi malo kabisa koro ngin sama osedho manage liet cha koro rieruok ne dhi dok piny koro mano nyakwa manage liet no ema kelo most of these things kamano ma gina ranyisi gi mwa manage to del temo gore kode nikech en thieth ne malongo kaka ng'isi waonge gi yath ma specific machi ni ma ko dhi thiedho dengue fever kamano jolono go ngero ni chako chon ber kata gengo ber moloyo thiedho wang'eni kaka wanyalo gengo dengue fever koro mokwongo dengue fever gima ne wiya wil godo dengue fever wan gi vaccines minyalo chuoyi koro kosechuoyi to koro ng'eni dendi bedo gi roteke matek ma koro dengue fever koro kenya yudo ahinya then kaka nawacho dengue fever en gima ikelo gi malaria koro kaka nawacho ni i make sure ni kar midake alwora ni midake kanyo obed maler ma suna ok thor bede then sama yudo kin gi dalili gi teringe dhi hospital machiegni kodi mondo hapa ni wamake ne kar chanjo ka wawinja ni to penjo mane kata chandruok mage ma Damaris nitiere godo ukang'eyo kata dengue fever kata kamano Damaris hello machiegni Damaris Athung'a moingo dweche 2 osebedo gi dweche 2 asetere hospital mopogore opogore mosetiyo gi yedhe koro sani kindeno opong' to kopiny to mopimo mopoto kamano koro kamano nyalo bedo chandruok mane gi tuo moro mopogore to mana en Athung'a ma wamano sani nyathini jegni adi Damaris apaka chiel gi nus koro en mare beto pogore matis but wacho nyathino osebedo gi Athung'a more than 2 months koro mokwongo onego bed ong'ien to bed nyathine gi allergy gin tie moko man samoro ng'ato nigi allergy nyalo kelo Athung'a moro mokrum no then samoro be nitie gik moko mane ka gie monego bed mondo dhi mondo ng'ane ni en gi nodes go kech nodes ka ng'ato ni godo koro ka koro ng'ani nigi Athung'a moro mokrum then sani bende kech kaka sani there is outbreak mar upper respiratory tract infection jomoko wacho ni covid oduogo but koro pok wa confirm but sani there is a lot of ji mang'eny kata mabiro hospital kuma wantiere kucho wayudo ka thothgi almost 70% mag jotuo mabiro kanyo gin gi tuoche mag aonda gi mag Athung'a go kamano gi liet machwako mar del weche ma wachore ni kid dwe mar 6 kendo dwe mar 5 kid dwe mar 8 ni fever ni thoro ga bedo mang'eny obedo adier koso
Yeah, sana the last 2 years osebedo mang'eny kabisa, especially ndalo mane COVID obiro cha. Wayudo ni most of our jotuo mabiro kacha cha almost kaka ng'izi ni almost 70% mag jotuo mabiro kacha gibedo gi tuoche bilage gi dalili bilage. Samiro ka ng'ato duonde ng'adore, ng'ato samoro duonde olal, ng'ato fuolo, ng'ato negi athung'a moro mokrum cha, then gi wich bar motimore marach. Koro ede ka en tuo masana ong'eny kabisa. Hello Joshua, penj laktar. Wito Joshua, ne wantiere kar chanjo kata vaccine mar dengue fever, mano emane ipimonwa apani inyalo tieko pimonwa kapod wadhi nyime kod kawo simo kachiel kod ote. Yes. Koro dengue fever ne en gi vaccine ne moro michuoyo. Ma kosechuoyi koro onyalo protecti, koro onyalo geng'i ma koro kata kapod ni yudo dengue fever ne to koro kobed moro madhi mang'eny ahinya cha. En mar teke ginyalo goraga kode matieka. Koro advice ni nyalo dhi, sama dhi hospital ko nyalo penjo daktari mane kanyo no ka gin gi vaccine mar dengue fever mondo chuoyi mondo roteke mag del ogo bed motegno kamano. Seche mosechuoyi ni biro dwaro booster, ibo dwaro mondo mi nikech ni thoth yedhe ma ichuoyi del giwacho ni bang' ndalo moko chake mi booster inyalo mi booster kech kata mana COVID ino kanyo COVID nyo wadwaro booster bende kech is a viral infection, koro ng'eni virals wadwaro ni timone ga booster kamano. Yes. Waneno ka wantiere kod simu machielo. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Penjo kadendi kiwinjo ka in kod liet mang'eny kabisa. In gi liet mang'eny to kata koyo ng'ich kabisa to iwinjo liet kabisa. To chunyi winyore ma iwinjo ni in kod malaria. Mano to tiende nang'o? To ikiadi? In jegni adi osiepa? In jegni adi? Anja higni 52. Okay. 52. Koro erokamano ahinya kuom penjo no en penjo maber kabisa. Koro mokwongo ng'eni ka liet ng'eny e del, samoro en gi sama infection monego bed ni wadwa ng'iyani to nyalo bedo gi infection, then iga ma en godo no bende nitiere mano ng'eni osechako donjo kar menopause, kech menopause nigi dalili mar liet mabiro no iluongo ni hot flashes mobiro dichiel kamano. Koro onego bed ni ong'e mano kech from 52 kadhi nyime kanyo mano sechopo e dalili mar kar menopause, koro mano bo nyalo ng'iyo. Koro koseng'iyo mano then ong'i kapo ni nyalo bedo gi infection be kamano. Aneno ka thuolo ma wang'wa ka mokalo daktari, kata kamano iwacho ni par nigi uru kata ging'eyo kata bende mana kuma ne wantiere cha ni geng'o ber maloyo thiedho. Kidienje mopogore 2 kata 3 mwanyalo geng'o godo to mar dengue fever kopogore kod chanjo vaccine ma iwacho ni nitiere siptande waduto te mag piny owacho nyaka mag ji giwegi. Nitiere gigo mwanyalo timo dala bende, mana namba achiel ni wacho ni jorinde bonet mothiedhi waluok alworawa kik wabed kod pi mogudore ka achiel kod wanyalo spray rooms mwaninde bende kamano. Then luok kin machini ga ora, make sure ni wabeto tie ora kanyo mondo kik bunge makanyago kamano. Kech ng'eni dengue fever mosquito makelo dengue fever ni en ng'eni kecho kada nyaka godiochieng'. Ng'eni mar malaria en ng'eni wang'e tek, koro en nyaka alwora ni bed maler kamano. Wach mogik minyalo weyowa godo Dr. Frederick? Ngima en mwandu, koro ngimani chakore kod in iwuon. Koro nyaka in jakwadhi wuon, in nyaka iritri maber kamano. Kirit ni sirikal ema kelni net, koro kininde bwo net kamano. Ngima en mwandu. Pono ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Sana dala ma Nairobi kae mang'enye, an gi klinik na moro ni Kibera kanyo iluongo ni Antil Medical Clinic, entie Bombolulu Kibera kanyo. Koro kata jomoko nyalo chopo kanyo nyalo gona simo, anyalo miyo gi namba samoro. Namba 0726 065 899 0726 065 899 kamano. Amor mokalo keda duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa e penj laktar odiochieng' ma kawuono wang'iyo dengue fever. Aneno ka otedonjo mang'eny mokalo kendo weche mag dengue fever gi aneno ka thothne oganda wano kuwe. Kata kamano kokalo e yor SMS aneno John Apidi erokamano ahinya wacho kacha ni bende opuonjore mang'eny kokalo kuom penj laktar. Kata ote machielo bende nowuok nwa kuom Thomas Siongo erokamano ahinya. Ote machielo bende owuok nwa kuom Paul wacho kacha ni Ramogi TV ler kendo puonjo wa weche mathoth mokalo. Brighton Achara erokamano ahinya, en bende opuoyo mana puonj mawuok e Ramogi TV. Daktari aduoko ni erokamano makende. Kata kamano gima daher mondo mi apar ne oganda wa githothne en gik moko adek. En in kute madonje dendi kachiel kod ratekeni mag del. Minyalo timo to timo, minyalo geng'o to geng'. Kaka gero ratekeni mag del
kinyalo to tem mondo mi iger ratekeni mag del. Mate chenro mar penj laktar an Ruth Otieno. Erokamano makende ne jogo picha mawa. Erokamano makende ne director na Philip Ochieng, producer na Papecho Okoth, kachiel kod jahera mar chenro ni. Erokamano makende. Ageno ni puonjori mathoth nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu.